Koromogi intiere kama kare mar mondo mi weche manyien mago ma timore pacho kae dichi makono bende koro piny Kenya intiere kod kuyo mathoth ka bende piny Kenya chiwo kod report bende nyithi school owito ngimagi masira mar mach kendo odiochieng' ma kawuono kaachiel kod masira moko mag wang' apaya to kod mago ma timore gwenge mamoko mopogore opogore intiere kama kare omiyo magi weche ma omiyo pek. Kitu cha kwanza ningetaka tuombe, tutulize nyoyo, tuweze kujua kini hasa ambacho kimetatiza haya mambo, ndio tuweze kusaidiana kutoka pale. Red Cross nao waendelee. Enlit ne jonyuol kaluwore gi tho ma jopuonjre 17 mamacho wang'o monegi skul sekondar ma Hillside Endarasha. Piny owacho yango ni timo nonro ewi masirano. Kwanji mose yudi gi tuo mar guonyo mar mpox ochopo beach banka miyo majingni 29 ofweny e kaunti ma Mombasa. Higa ka higa kuchopo ndalo ma ji goyo ombulu wagoyo ombulu. Ka isiro singonwa ni ibiro losinwa ma osebedo kaka one thing ma jo politicians tiyogo kaka gima gikawo gombulu kuom jogweng'. Dak ma Mahanya kod Urimi ma yudore West Uyoma okawo okang' mar loso nderni mag giwegi kaluwore gi digni mar piny owacho. Koromo kaka pile layo matudo ginaria deka uchiel nono yuda chiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. An binyal be chiel kachiel ka okalo mbui mar Facebook mar Ochieng' Emmanuel iluwa kendo gombaka e weche mabende obedo kwa keloni gi elak seche gi bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Ka wachako gi wach mar lit kod kuyo odiochieng' ma kawuono chendo mar manyo ringre mamoko dhi nyime skul primar ma Hillside Endarasha Academy e kaunti ma Nyeri kama mach nyo muoch mwang'o jopuonjre ma nyaka 17 kuomgi oseyangi ni otho kama moko yudo thieth. Majno yangore ni nyo chakore saa 5 mar otieno kendo kweth joneg mach mok Kiawara ema nyochopo mokwongo mar temo nege kapok ne apisas mag tend kaunti ma Nyeri yore kodgi. Apisas mag Kenya Red Cross ogotache kar masirano mar konyo koda ka jonyuol masani ni koda chied nadi gi kuyo. Gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga bende nochopo kar masirano kobila osingo mar nono matut gima dine kel majno. It is so unfortunate that this had to happen. But kama Kenya Red Cross tunakuja hapa kushikania pamoja na nyinyi, kushikania pamoja na the government, kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidiana na nyinyi ili kuweza kutuliza na hata kuweza accomplish na kujua vile tutaweza kusaidiana. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Jambo la pili, tumeset up a tracing desk iko ile pande nyingine mkono huyu mwingine, na kwa hiyo tracing desk tutaweza kuwaunganisha kwa wale ambao tutawapatia baadaye, mtakuja kwa tracing desk. Wale ambao wako kwa hospitali tutaweza kuwaambia ni nani na tuweze kuwaelekeza vile mtaweza kuwa access. Mnaona pale tumeweka kondoni pale, ndio mnaona kambi imewekwa pale kwa sababu kutakuwa na uchunguzi pale kuweza kuona kama iko wale walichomeka beyond recognition, itaweza kuangaliwa DNA waweze kujulikana exactly ni akina nane. Kitu cha kwanza ningetaka tuombe, tutulize nyoyo, tuweze kujua kini hasa ambacho kimetatiza haya mambo, ndio tuweze kusaidiana kutoka pale. Red Cross nao waendelee, na pia I think my medical team watakuja na waongezeke ndio waweze kuwa hapa tuweze kuendeleza mambo haya. Kapod wantiere white na malit migawo masomo oyango midhiero mar mach ma omuoch kendo wang'o jopuonjre skul primar ma Hillside Endarasha Academy e kaunti ma Nyeri. Migawo ne yango ni mach nonyo muoch e otieno kendo nego jopuonjre 16 wa machielo duogo wito ngimane osiptal kendo bedo 17. Jagoro mong'ere migawo mar somo Laktar Belio Kipsang olero ni skulno ni kod kwan jopuonjre 824 ka kwan oriwo jopuonjre 508 masomo to dok pacho to kod jopuonjre 316 modak e skul. E kind jopuonjre modak e skul 156 gin yawuoyi, 160 gin nyiri. Migawo no bende yango ni nonro dhi nyime mar yango gima dine kel masira ka e kinde ni jatend migawo masomo Julius Migos Ogamba ma osebedo e piny China ni yo duogo
mar chiwo kenge mowinjore, lo kod migawono. Kapod wantiere weche motenore kod masira, jatend piny William Ruto bende koro chwalo ote malit kod kuyo ne anyuola mowito nyithindgi e masira mar mach e skul ma Hillside e Ndarasha e kaunti ma Nyeri. Jatend piny owacho ni masira ma kamano kelo kuyo kendo okwayo chang mapiyo ne jopuonjre ma noyudo hinyruok. Ruto bende ogolo chik ne tend obila mondo tim nonro mapiyo e wi masirano, kaachiel gi kawo okang' mager ne joma ibiro yudi kod ketho. Omedo wacho ni migawo mar arita timo duto manyalore mar konyo anyuola mane oyudo masira. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende ochwalo ote mage mag kuyo kojiwo tend skunde mondo ketie tim chenro mag geng'o muoch mag mach e skunde moket kod migawo mar somo kaka yo mar rito ngima jopuonjre e skundegi. Nyakoromo gi wachno motenore kod masira mar mach medo nyuolo paro mopogore opogore kaachiel kod ote mag lit kod kuyo kod familia. Ka jotelo ma pacho ka medo chwalo ote magi malit kod kuyo kaluwore gi midhiero mar mach ma ne omuoch e skund Hillside e Ndarasha. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma en jatend ODM ondiko e mbui mare mar X kama leo ni lit ma en go kaluwore gi midhiero no mar mach. Okwayo chang mapiyo ne jopuonjre ma oyudo hinyruok kochwalo ote mag lit kod kuyo ne anyuola mar jopuonjre ma majno onego. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende ochwalo ote mag lit kod kuyo kaluwore gi masirano kodwaro ni jotim nonro mag piny owacho orure mapiyo mar yango adieri e gima okelo masira makochno. Jatend migawo mar alwora Aden Duale bende okwayo kwe ne anyuola ma owito nyithindgi kod mago ma nyithindgi oyudore e midhierono mar mach. Nyakoromogi masira mar mach no en mana ma waluwo machiegni nikech gi sani jotelo dhi nyime kod oro otegi mag lit kod kuyo. Bende anyuola mopogore opogore mag nyithindo mane nitiere skul no bende koro molo mar ng'eyo ni to ne gino timre yo machal nade. Piny owacho bende jokose yango kanyo ni gitimo nonro. Bende winjo kanyo ka jatend migawo mar somo Julius Migos noyudo ne onge pacho ka kendo koro duogo mondo mi oyango okang' mibiro kaw kod migawo no. Kambe jotelo mopogore opogore wacho ni gidwaro mondo mi timie nonro mar yango gima dine kel mach. Winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny owacho biro timo duto mar chung' kod familia mowito nyithindgi ka bende gikwayo hayo maber ne mago mantiere kuonde thieth mondo mi gichang mapiyo. Pod obiro duogo e report machal kama nikech nitie reporters mago mantiere kor gwenge mopogore opogore mantiere ahinya to gwenge mag Nyeri. Obiro ng'eyo to gie sani e gwenge mag Ndarasha e skundno ang'o matimore kata ang'o madhi nyime. Kapod wadhi nyime e report ma bende chal gi mano. Masira mag mach e skunde medore e pacho ka. Bang' skunde ariyo e kaunti ma Makueni bende wang'o tiende manyoro. E masira ma kamano kuonde nindo mag jopuonjre mag skunde wuoyi ma Mayana kod machielo ma St. Peter's Clevis Kithuki e gwenge ma Kathonzweni ne owang'. Kuom hayo maber onge japuonjre mane do hinyruok e masira ma kamago. Masira ma kamago koro chwalo kwan skunde mosewang' e kaunti ma Makueni nyaka bich e jumachiel mokalo. Kaluwore kod mano nitie jogo ma bende orna otegi mopogore opogore. Kamano Joseph Odero ka intiere Migori wacho ni timo mos ne jonyuol mowito nyithindgi duto te
gin chenro mag Nyasaye. Erokamano Austin kawuok Lela West Kanyamkago. Ago mos ahinya ne joma wito nyithindgi e masira mar mach. Erokamano Austin. Emmanuel Migago e makare kan gi jada Florence Nyasuna ma daktari Jaimbo kawuok Suna West. En bendo gomos ne familia mo wito nyithindgi. Wacho ni wito nyathi en gima lit ahinya to ka entiere school kama igeno ni nyalo be yude konyruok. Erokamano kuom ote machal kamano. Haneno ng'at ma bende luongore kaendi ni Eugene. En bende Ramogi TV makare wacho ni weche mag mach ma bende koro mochi skunde gin mag makoro kelo luoro e kind jonyuol. Wakwayo mondo mi Nyasaye oket chunygi kama okwero. Kama nyalo medo orote ni kutenore kod wach ma masira mar mach ma bende odiochieng' ma kawuono mako piny Kenya kod kuyo. Kawe mago bro duoge en ni Kenya yango jatuo mar 5 mani kod tuo gonyo mar Mpox. Jatend migawo mar thieth Nancy Baraza yango di miyo majegni 23 oyud kod tuo ne gwenge mag Mombasa kendo yangore nen min od jago manyocho oseyudi kod tuo ne county ma Nakuru manen report mar 4. Migawo mar thieth yango ni pod gina kicha mar galandruok mar tuo no kata bed ni piny Kenya oyango jal mar 5 mane kode. Bende gidhi nyime kod timo pim e tong' mar Kenya kod pinje malibamba. Jagoro mong'ere migawo no Mary Mudhoni okwayo jogo mawuotho kendo lembe pinje mag guonyo no oselandore mondo bed tenge kod oganda kapok giriwore kod familia magi. Yes, we confirmed the 5th case this week of Mpox in the country. It was involving a 29-year-old female from Mombasa, a resident of Mombasa, and the patient has been seen at Coast General Hospital. That is on the 28th of August, and the patient is currently in isolation at Tutange Hospital, Mpox Isolation Center. So while the patient has no recent travel history to a country reporting Mpox case, the spouse had recently traveled to Rwanda and returning on 24th of August. So he's also hospitalized with similar symptoms in Nakuru and is the 4th confirmed Mpox case in the country. In the last 24 hours, we have screened more than 17,000 people at all ports of entry. And culminatively, more than 650,000 people have been screened on all ports of entry in Kenya. Jo Kenya nyalo dhi goyo oriti ne goyo ombulu gi kalatase motel ne yiero mariga mag 2027. Pono ni paro mar chik ma jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku mar goyo ombulu gi lony manyasani okalo. Kolose nyim komiti mar od bura mar loso budget. Ruku ne yango ni paro makamano dhi neno ni ndiko jogo ombulu, yango jogo ombulu, chenro mar luto ombulu kod kwano ombulu duto otim kod lony manyasani kaka yo mar tieko kuo mar ombulu. Ruku wacho ni chenro no dhi muonyo omenda mar bilion 10 kendo jo Kenya biro duoko mar ombulu e kombe duto mag siasa thuolo machuok bang' chenro mag goyo ombulu rumo saa 11 ma midhiambo e odiechieng' mar luto ombulu. Bende leo ni piny owacho nigi nyalo mar keto ageng'a motegno chenro moro amora ma temo kwalo ombulu gi lony manyasani kata hacking gi dho ngere. A lot of anxiety has been witnessed in all these general elections because Kenyans wait for almost 4 days to know the final results and who has won which position in all the elections which Kenyans go to vote, whether it is MCA, Member of Parliament, Women Rep, Senator, Governor, as well as the President position. This bill, Honorable Chair, it seeks to divine, come up with new definitions of what unballot boxes, of what unballot paper is, and to be fully automated process. And also, Kenyans will not wait for days or even for a day to know the results of who has won which position in the Republic of Kenya. Basically, the main purpose is to fully automate the election process and to ensure the issue of rigging results is a thing of the past. It is a very good proposal in terms of the objective and what you are seeking to address.
But I think the bill has to come out very clearly. Once Kenyans are convinced of these concerns on credibility, transparency, verifiability, and also how exactly it will onboard the analog population. Wadhi e gwenge mag Rongo e kinde ni machendo manyien mar siro som jopuonjre mbalariany dhi nyime kod yudo kwet kowuok kuom jopuonjre. Josiasa kod jopiny ten mbalariany mar Rongo bago romo kod jopuonjre ma miyo gi puonj e wi chendo makamano. Ka giloso romo makamano mane okelo kanyakla jolony e sekta mar somo, jalup chancellor mar mbalariany mar Rongo Ngire Samuel Gudu ne okawo chung' ni nitiere dwaro maduong' mar miyo jopuonjre kod jonyuol ler malong'o e wi chendo manyien mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Ngire Gudu medo wacho ni chendo ni kare, makmana ni migawo mar somo ok osenywando jopuonjre kod jonyuol kaka yo mar miyo gi ler. To Education Collaborative, because the day is not mine, ladies and gentlemen, allow me. If the VC invites them. We have gone at great lengths to explain to our students the new student funding model. In this model, the government is sponsored students, and the sponsorship is on the basis of the strength of individual families. And therefore, we have taken opportunity to explain to our students. We have invited the University Fund Board and the other government agencies to come, and together we explain to our students how the government is sponsoring the students now in the new funding model. But I just want to say, even though one would want to call it the new funding model, this model has been there from time immemorial. When you are already having such a career fair, students' eyes are opened to the opportunities out there. And so they are able to prepare themselves adequately to be ready for the world outside the academia. We are in the middle where we collaborate with training institutions and also secondary schools to help students find the journey, the point at which they enter into the career training, career progression and job market. We have partnerships with the Kenya Institute of Curriculum Development. We've been able to develop a curriculum educating students on finance matters. So that is something we are very passionate about. Koromogi kalure kod wach manotimore Hillside Endarasha mabende nyithindo no wito ngimagi mano e academy kabende nyaka gi sani jopuonjre 17 gin mago bende oseyangi ni otho kama moko yudo thieth kendo jotelo mopogore opogore pacho kaendi bende koro osegoro ote gi mag lit kod kuyo migawo masomo bende oseyango skundno ka giyango ni kwan jopuonjre skundno gin 824 ntima somo to dok pacho mago 508 to nitiere jopuonjre 316 ma odak e skul. E kind jopuonjre odak e skul 156 gin yawuoyi 160 gin nyiri. Watudore kanyachiel kachiel kod Ayub ka entiere gwenge mag Nyeri. Ayub, kwa kiufupi utatuelezea ni yepi yanaendelea katika shule ya Hillside Endarasha na ni nini tunaweza jua kutoka huko? Good afternoon, Emmanuel, live from the Hillside Academy in Endarasha, Kieni West in Kieni constituency here in Nyeri County. And what's happening at the moment is the ongoing briefing of the Interior National Administration Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki. Earlier on, we had the briefing by the Principal Secretary at the Ministry of Education for Basic Education, Dr. Belio Kipsang, who confirmed the loss of lives of 17 learners last evening in the fire that engulfed the dormitory where they were asleep. And the dormitory at the time had 152 learners, as the confirmation given to us by the school administration here at the Hillside Academy. But that is outweighed by the ongoing exercise by stakeholders like the Kenya Red Cross, which is undertaking a tracing exercise and established a desk to that effect of parents who are coming here trooping in numbers. And the uncertain thing about that is they're not sure whether their children or some of the learners who they are sent here are among the 17 who have lost their lives, unfortunately. And that is an exercise that will establish that in earnest, and the conveying of that message is going to be the
the main important component of how that will be conveyed in itself, of parents who are unable at the moment because of uncertainty, not sure about whether their children were part of the 17 who lost their lives are here, and waiting for that information later and the briefing that will be done by the Interior CS, Professor Kithure Kindiki. The other aspect is also the safety standards, and since we were not allowed to access the dormitory where the incident happened because of the forensic examination ongoing by the Directorate of Criminal Investigations forensic team that has been combing the area, the dormitory to be specific, since early morning when they arrived here, and to establish whether safety standards were adhered to and how the learners were unable to flee, because 17 isn't a small number. And this is now what will be concerning the institution of parenting, because of the safety standards that parents are guaranteed when they take their children or learners to schools, under the assumption that they are in safe custody of the school administrations across the country. And this coming just against the backdrop of the preparations for the examinations that will be administered by the Ministry of Education. And at the moment, we are also getting information that the Deputy President, Rigathi Gachagua, is also on his way here. Will be expecting him also to address members of the media and the community here in Kieni West, because the people you are seeing around me here were the first responders before the Nyeri Town Fire Brigade came here, and being the first responders, they were very crucial to that exercise of saving a number of learners and others who are unaccounted for, that the Ministry of Education said that they will be also accounted for and that they will be brought to book, which then means that their whereabouts should be established by the government through the Ministry of Education. So it's a multi-stakeholder approach and a humanitarian exercise of significant scale here happening at the Hillside Academy in Kieni West, where that incident happened. The shocking news that the community here woke up to, so was the country this morning, and the realization of the despair and the shock that continues to engulf the village here in Kieni West, and which is concerning not only to them but also to others across the country, because safety in schools is a priority, and how that incident happened raises many questions as to the safety standards, the engineering and the structure of the building itself, and if given access we'll be able to establish whether those safety standards were adhered to in terms of the air circulation, and of course the post-mortem examination will establish the cause of the death, assuming that difficulty in breathing may have also been a resultant factor, and if given access then we'll be able to establish that, Emmanuel, and for our viewers as well, as we put together and talk to parents here, and whether that exercise of identification will be happening in earnest. Asante sana Ayubu ka intiere gwenge maga Nyeri, omiyo kanyo alipot kotenore kod mago mosebedo katimore e skunno mar Endarasha. Gima bendo wacho nyakwaro Magajwang' ma wawinjo kanyo nikech ne oloso kod dho ngere en ni Ayub ne wachonwa kanyo ni nyaka gie sani pod ok omigi thuolo mar chopo kama mach no moche kama nyithindo noninde. Kineno kanyo pichni mane onyiso kanyo achiel kachiel, ino kantiere tol mar apisas mag obila, kendo wacho ni Kenya Red Cross nitiere kuno, kendo gie sani gitimo nonro e odno. Kendo jonyuol bende osechopo kanyo mar dwaro yango ni ne gin jopuonjre mag mtenya. Gie sani jonyuol pod ok oyangnegi ni to nyinge jopuonjre mane benendo kanyo manowito ngimagi gin mage. Kendo winjo ko wacho kanyo ni girito mar biro goyo pixen chal mar kama nyithindo go ne ninde, nikech nitiere iwacho ni rang'iny moko moketi ne udi ma nyithindo ne beni ninde ka gintiere school mago dormitories. Kuonde mago wacho kanyo ni weche kaka mag yueyo, dodi ma ng'ato nyalo tiyo godo mar ringo mondo mi giyud konyruok kata giresre poni masira makama omuoch. Gie sani owacho ni podo gido thuolo marango mano. Kata kamano olero ni jogo mane ochopo kanyo kinde masira no chakore mokwongo ne nitiere kanyo, kendo gisego godo mbaka ginyiso ka chal mar gima notimore. Ka koro maduong' en ni girito mondo migawo mar somo koro bi ogol ayanga nyinge nyithindo go
to kod mago madhi nyime kod yudo thieth to kod mamoko minyalo bi wachi potenore kod masira machal kamano. Loso kodwa kowuok e gwenge mag Nyeri. Skul ma intiere en skul primar mar Hillside Endarasha, kendo ka en skul mantie gwenge ma piny ng'iche miwuoro kaluwore kod kaka piny chal kaachiel kod pichni mane wayudo. Kotenore kod mano nyakwara Mogi, nitie jogo maloso kod Ramogi TV ni makare sana. Rapogi Kanyamkago Gautis tinga oganya mar Rapogi Kanyamkago kamano. Emmanuel, olit ka inyalo tero nyathi e skul to duogo ka onindo, mano en maiti. Ma Nancy ka intiere Bondero, kamano Nancy kuom ote mari. An Nyerere Julius Udas Sembo Awendo. Ano Ramogi TV makare ka intiere Awendo Sakwa. Akaw thuolo mar goyo mos na joma oyudo hinyruok mar mach kod chang makende mar jatuo mag mpox. Kamano kuom ote mari. Goyo mos na nyuola ma nyithindgi owito ngimagi masira mar mach, pole sana. Okinyisa ni nyingi en ng'a. Mos kuom mach mar skud. An Pamela Chieng Juma kawuok Asembo Kochieng. Kamano kuom kete Ramogi TV. An oluoch fundi mar Nyachebe Bienyu. Atimo mos ne masira mar mach monego jopuonjre, poleni sana, erokamano. Davido ago mos ne familia moito nyithindgi, Nyasaye mondo oket chunygi kama okwe, erokamano. An Dimori kawuok Ranen but kanisa Holo SDA, an be ago mos ahinya ne familia moito nyithindgi, ng'wono ma Nyasaye obed kodgi. Ma Evelyn Kanihoma Bay, ago mos ne anyuola ma nyithindgi oselal kata owito ngimagi e masirano litni. Erokamano Evelyn ka intie maber. Nyakwara Mogi dichiema ka pod nigi thuolo mar loso kod nyalo oroteni mag lit kod kuyo kata pachi e weche motenore kod mach mabende osebedo ka kwako skunde ma koro gi sani omayo piny Kenya nyithindo matindo baro 17 mane nitiere skul. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro ma Migago. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza Shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza Shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vyenye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi.
For persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Un ji ariyo kae rembo en achiel. Un gi remo mar joka gil. To karan, Nyasaye mong'eyo ni wuon gi en ng'a. Mama maher! Anaka dada ke oti okadwa. Adon terer baba na manyuola. Kapo ni bro chuna ni mondo an ayiere kind Param gi Karan, to kara an abro yiero Karan mokwongo. Sarpanji, nero kelo polise kae, gibro ng'eyo gima wachano. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magora til piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Erokamano Nyakwa Ramogi kuom medo keto Ramogi TV. Pod wantiere kod weche mag lit. Ji adek nowito ngimagi kanyo kama moko yudo hinyruok e masira mar apaya e gwenge ma Fort Tenane wang' apaya ma Londiani kochomo Muhoroni. Kaluwore kod apisas mag obila, nyamburko no manyachomo Londiani ne otuomore kod trela manoting'o gas manochomo Kisumu, kama chuo ariyo kod miyo nowito ngimagi kanyo. Ji mane nitiere pickup. Derep trela ne yudo hinyruok matindo kichwale kar thieth ma Fort Tenane. Ringre jogo manotho ne otere kar kano ringre ma St. Vincent Muhoroni. Nyamburko go duto ne oywa nyaka e par obila ma Fort Tenane. Nyakwa Ramogi kawere gi weche mag masira. Jogo mane tulo ma siasa mar higa ma 2007-2008 dari miechgi IDPs e kaunti ma Migori. Dwaro mondo piny owacho migi chudo margi magiserito kuom higni 16. IDPs go ywak ni nyocha gitemo kata yudo thuolo ma chwalo ywak gi ne jatend piny e limbe mare ma Migori, to mana nyocha ogore lwanda. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler e wachno. Kata bed ni higni 16 osekalo, nyaka ne piny Kenya bed kod tulo mar siasa. Tulo mar higa mar 2007 nyaka 2008, tulo mane okel kod ywaruok ma otenore kod yiero maduong' mar higa mar 2007. Mirima mathoth pod nitie chuny ma kuom jo Kenya manodo hinyruok, owit joheragi kaachiel kod mago eko mane owito mwandugi. I'm a medically provoked engineer. I'm a living with an eye plastic and I can remove it so that you see. This is my eye. Because of post-election violence in Migori County is where we are having a woman who can only see the grave of her husband's head. The other body, she doesn't know where he is. Kakambu nilikaa kwa kambi ya waadhiriwa na tulikuwa tunakaa, World Vision ilitusaidia kidogo, Red Cross wakatusaidia kidogo na serikali ikatuahidi kutusaidia. Tukatolewa kambi na 10,000. Che 10,000 ungechenga nini ama ungefanyia nini? Kwan ji maromo 4,000 kod miere mawuok e kaunti ma Migori mano hinyruok kod lal ma oting'o tho mag mokum familia magi kod mwandu gin mokum jo Kenya ma pod nitiere kod lite chunygi. Jogo moko no wito gige gi jogo moko no tho. Nyaka sani nitie jogo ma pok ochul pesa. Kaka no chula siling 10,000 maliluongo ni rudi nyumbani. Nyaka kawuono onge pesa moseyudo mokalo kanyo. Moko kuomgi pok oyudo kata kuonde dak malong'o. Nyaka tulo ma siasa timre e pacho kae kama oko bende odak ngima machan bang' lalo mwandugi duto. Nimepangisha nyumba. Sina sehemu ya kukaa. Hata saa hii venye ninaongea watoto wangu tunakaa tu kwa rent. Tunajaribu kuangalia venye tutasaidika tupate ngarao hata kipisi cha buroti tuchenge ili tuishi kwa amani. Kata bed ni piny owacho ne osingo mar konyo jogo eko manoro hinyruok, wito joheragi kaachiel kod lalo mwandugi e kinde tulono mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008. Jogi manoro lal e kinde tulono mawuok e kaunti ma Migori
pok oyudo chudo moro amora nyaka sani. Mpaka sasa hivi tunasubiri serikali tushughulikie, lakini hatuoni mbele wala nyuma. Tungeomba kuwa waadhiriwa kwamba wote kwa umoja serikali chali watu, maana binadamu wote ni sawa. Kuna watu ambao walifiwa hata na watoto wao, wengine wakao maskini hadi waleo hawana hata makao. Na mimi nafikiria watu wengi sana wamefidiwa, lakini hapa Bigori imekuwa ni shida. Ka hotel ko jako margi Isaac Oriemba giwacho ne gisetemo manyo chudo margi, kata kamano onge ler malong'o magiyudo. Penjo molo ni wuodi karachuony, wuodi Oyugis, kiki bed kanya beda, kiki linga linga, gol pesa mondo bi ochulwa, gol pesa jaturwa, gol pesa kelne jo IDP ka. Coordinator no mar IDPs e county ma Migori Samuel Rioba wane gisetemo kata chwalo ywak margi ne jatend piny Kenya William Ruto, kata kamano dwaro margi pok ochopo. Mimi nashukuru president wetu kuja hapa, na tulikuwa tunataka kumpatia memorandum yetu na kitabu yetu ili aende atulipe, ikawa tukupata nafasi. Na ingine tumepeana huko kwa ofisi ya rais. Tunaomba tu Kindiki atulipe, kwa sababu hata kuna gazeti litoke ikionyesha pesa ile ipo. Jogi mentudu masiasa ni odaro mowuok e kaunti ma Migori wacho ni gombo margi en ni mondo koro piny owacho koro migi chudo margi mana kaka jowetegi mawuok e gweng' moko kaka Masamar piny Kenya osido chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado na modhi kaunti ma Siaya jodak ma Mahanya kod Urimi ma osebedo gi peyni maricho kuom thuolo malach okawo chenro mar konga peyni go giwegi. Kotelni kod Laktar Joseph Okweso ne gikelo tinga maparo ndara ma Misori kochomo Kitimbo mabor romo kilomita 2.5 bang' jony girito singo mag jotelo mag gwengego kuom thuolo malach. Jodak mag gwengego ne oywago rach mar apaya, gino magiwacho ni osericho chenro mag wuoth kaachiel kotero mwandu magi e chiro. Bende giseyo jotelo magi kuom tiyo gi rach mag apayago e kinde campaigns bang'e to ijwang'o gi tok yiero. Komachielo gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo ketenga omenda mar konga peyni makono. Higa ka higa kuchopo ndalo ma ji goyo ombulu, wagoyo ombulu ka isiro singonwa ni ibiro losnwa, ma osebedo kaka one thing ma jo politicians tiyogo kaka gima gikawo ombulu kuom jogweng'. Wan ka kod mine ma samoro dwa konyre, kata wan gi jotuo, chuno ni jogi wating' ma kok inyal ting'o gi samoro wadhiro gi wheelbarrow kichop kod jatuo kumone gitere, ma kata ng'ama nonego kony ngimane yudo ka ngimane lal nikech kaka uchop kode thieth sama uwinjre onge. Kaka dhano kama wantie tho nyalo neko, chuno ni wadwa ting'o sanduku wiwa kwa agendara mwachop go ka. Onge gimoro amora maber matimre. Kar ka wan jolupo to wapuro nyaka. Gigewa mwapuro ok nyal dhi e chiro sama uwinjre nikech waonge yo. Wasechandre gweng'wa ka ni jatuo ka tuo tidhire gi ulubar. Ochalo ng'ama tho. To wan ng'ama ngima mitero hospital kata an osetera gi ulubar nyaka hospital moko nyuole yo. En wach malich ahinya. Koro tatizo gi kata sida gi jodalo anyose miya mirima kaka wuod gweng' manya amwa ni kar mondo jogweng'wa orit geno ma ok chopi kuom higni amen. Koro ne kaka nyalo konyo jogweng'. Konyowa mondo mondo watim gini kaka jo Mahanya, kaka jogweng'ni Mahanya gi Urimi. Wane ka jogweng'ni dang' bed gi ndara, nikech ndara en achiel kuom dongruok manyalo miyo ji dhi mbele kuom dak gi ma e pinyni. Nyakoromogi wami kendo sigana mar Gin Kanye. Mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye kawuono, kendo achako menyo ni jaod bura machon ma Muhoroni Ngire Ayiecho Olweny. Profesa Ayiecho Olweny ne en achiel kuom jaod bura mane okedo ne pur mar ochele adwe gwengego. To kopogore kod mano, Ayiecho wacho ni osebedo japuonj mbalariany kuom thuolo mohingo higni 20. Kendo bende ne en jalup jatend migawo mar somo e pacho ka. Walter Nyambaga miyo wasigande. Profesa Ayiecho Olweny. Anie wuoth kochomo Kisumu Kajulo, Manyungire Kathume Mowere
ema gidamos. En jal ma isewinjo kigwele waya kod jothumbe. Kata kamano, e higa mar 1961 gire yecho lweny nochako sikunde Magare. 96 to wane machake somo Magare. Wane mokwongo timo penj ma CP 1967. Kora kalo madhi Nyabondo. Kora Nyabondo badhi atime form 1 nyaka form 4. To luonga e haya moro na Mukura. Madhi atime form 5 ku form 6. Kendo nodonje mbalariany ma Nairobi. University of Nairobi luonga somo degree mar Bachelor of Science in Agriculture. Mana somo so makanyo katiko 1978. Atiko somo mar agriculture. In fact, natimo maber. I was the best final year student. Mano miya nyaka mich. Ni luongo ni Gandhi Smarak Award. Ayecho noyudo tich bang' hapelwar. Koro jo University of Nairobi kana yin koro waketi staff development. Jo animal science kana jo isomno kaka ipidho dhok. To jo soil science kana yin do keti ng'iyo lo. To crop science kana yin do keti gimiluongo ni plant breeding. Ko plant breeding ni mana dhi. Ko atimo plant breeding mass of science. Katieko magina na tieko maber ni to gikona in ko wacha kwa scholarship ma PhD. Ayecho noyudo sir mar dhi e somo e pinje mag Amerika e rang'iny moniang' mar baro somo midendo ni PhD. Giyudo na scholarship ne World Bank project. Koro nimiyo jok mabet ber mariek dhi somo loka. Utera University of California, Davis campus, faculty, the agriculture school my University of California. Na dhi timo gimiluongo ni genetics. Ayecho kata ne somo kamano. Ne ogoye ratiege kod mbalariany ma Nairobi mar duogo tiyo negi ka korak ne wacho. Masters University of Nairobi manomiyo scholarship. PhD University of Nairobi manomiyo scholarship. To PhD kana dhi timo ko na chaka sign bond ni nyaka duogo ti University of Nairobi. Ayecho ni kod lony molak kaka japuonj e mbalariany nyaka ma Maseno. Abiro Maseno. Na end of 2000. In December 1st, kura biro kanyo as associate professor. Kalore kod sombe, kod kaka jatend piny machon Moi, ne tiyo jopiny kod athiri, ne koro chune mondo donje siasa. Though no kairo siasa originally. To kaka ne Moi tiyo Kenya, no me adonje opposition, bandwagon. Ma 1992, early 1992, mocha Ford Pressure Group. Yes. I found myself in Ford Pressure Group. After today, you can explain Gimano Tera. And mind you, I was not using institution Masirka. It was good luck, no Koryemba. To Kakanati ime, give Ford Gonati Moko, Kani University to lecture moking in bit interactive yourself. Yechu no chung mokwongo kendo kadwaro kom mamuoroni kata kamano no yombe monyon mutelo. To bede ne okowito geno. Na jung na dwaro nomination mar NDP. Okay. Okayude mano miyo mamo chung thuro kucha. Siasa mar duond bura owacho ni ne tek adua. Kendo kindeno en kanyakla kod agwambo. Tijgi ne ok yot. Koro an nadonje siasa 1992. Political activist a Ford Pressure Group. Ma Ford no lock party. Ma koro ne an member mar party kanyo. Koro Ford obareu Ford Kenya, Ford Asili, kia Ford Ango. Ananja Ford Kenya. Koro wadhi adhiya kamano. Nyaka jadung Jaramogi otho. Ma tungri buku Ford Kenya waka wamalo lar Giraila orengo gingino ongo wamalo wakocha. Bas wano wadonko Raila koni. Raila loso oyuru party moro matin NDP. Wariyo rekode kono. Bas kuro wadhi adhiya kamano. Nyaka 2002 NDP wani obedo disbanded wadonji KANU. Nige 2002 ni emwa pull out of KANU. Te mara Raila okelo party moni LDP, Liberal Democratic Party. Mane nyisi mara nendanya. Bas kuro LDP ne mwariwore go ginak. Ayecho nomanyo lemo mar ja od bura mamuoroni kendo gweyo tao
kowuok e mbalariany menoyudo thuolo. Kata maseno kono be jogo nokong'eni ne an e siasa. Koro samo koro dong 1 month. Not actually 1 month. Odong 1 week. Adhi ir VC ni bwana adwa. Okoni aidhi kure, okoni adwa dhi chung. Okoni chungi be in e siasa. Okoni aduongo siasa matin. He was surprised. To campaign mage ne chalo nade? Ne gin mag kor gweng' kendo ne mulo chuny jopiny. An atimo campaign e ground, grassroots. In fact, gimano oendia to the public ahinya. Nahero timo projects mag community based projects. Then ne nitie dier moro kanyo, ndalo moko ka wach gine ne ochakore. Ayaki. Yes. Ne obiro gi project moro kanyo. Mar AIDS awareness. Koro puonjo jopiny. To ne en project moro ma ne okelonwa pesa mang'eny. Ne wandiko nyaka ji. Okoni siasa mareto kod masani ni kod pogruok malach. Moro dwa dhi skul kacha, skul moro dwa gero kanisa moro kacha. Gik moko thindo adhi kata gi siling 5,000. That time 5,000 was a lot of money. Olwenyo wacho ni ting' mare kaka jaod bura ne rango chenro mag michele kendo ne miyo nindo ok nyal tere. Gima nomiyo michele no collapse ne onge pump, water pump. Bas minister koni ni bwana aero rice scheme no collapse more than 5 years ago. To sirkal ema noket en project ma sirkal. Nitie gik manawe mana agombo timo if kadipo nabedo adhi a third term. Nadongi skul naberio mane pok agero. After doing onge ng'ama se medo school on top of 27 managero. But I still had 7 my secondary. Ne an gi technical institute. Manonego ger ni jo Muron. Professor Olweny owacho ni omor kod kit tije kaka jalup minister mar somo e kindeno. Koro kanyo bende ko wachako duogo bedo sirkal kendo. Ema noduogo oketa an assistant minister in coalition government. Generally we improved the standard of education. At least in Nyanza. Me, I was mainly focused on Nyanza never improve. Standard of education not the malu. Performance, staffing, jupuonj, things like that. To ere kaka Jerry Jalamo ne ogwele waya. Jerry Jalamo oyudo accident akikurewa ugona simu. Koro apana I gave him some little money. Maybe 1,000 or 2. Then jimoro awuok mazeno kae adhidala. Takalo badala kema tana neko ninde bathot. Tachuna kono mera ngai nindo ne bathot. Ngama duong ni inindo kaya angatimi ni urura tuo kara ngatuoi. Ni malaria moro goyaka. Ni agolo pesa mama tin. Apa nena burkena 2,000. Gon bwana. Ka pesa ni dio hospital. Kose yera sometime in mid 2003. Around August kai. Ubiru ira office Nairobi. Kakolo an MP. Ubiru ki cassette moro kanyo. We still have. Okane aweri. Ago ni tom. Ago tom no. Mano tom ane meet. Then the following 2-3 days later. Uke radio maramu yapan negi goy. Inyalo penjori ni lwar mokwake ne oya kure. Ayecho ne ng'ato jalo gi ojalo. Banka ne omonjgi e magawa moro Kibwezi. E kinde mane gidhi e romo mar timo nonro malach mar mbalariany. Nadhi University Research Station ma Kibwezi. Koro kwasetiyo up to evening. Koro wadhi a nearby restaurant in the village. No chiem. Kanyo no been attacked by thugs. But nego ng'ato kaneno kama. Gigo wiye gi chuma maginege. As I was watching, we were lying side by side. Once they healed, then I started having gray hair, coming very fast. Giri Olweny wacho ni somo pile ka pile kapok ayula okwanye. Somo mara? Somo mang'eny. Ok anindo kapok ochopo saa 6. In fact, anindo ga saa 7 because of book work. Ekadi bed updated gi gik matimore e academia. Kingeni ngama kamanyo ndiko gima kama ngama kamanyo timo research makama makata neno ka wuok we are putting together a book. Edalane en kod pith buora kendo opoyo pith mar GMO. Pith man kod nyinyo
mamiyo chiemo dongo piyo. And plant breeder. Plant breeding and profession mo sana giloso kodhi. Ineno gik mopidho manyasani ni hybrid maize, kiang'oma hybrid, GMO no, ineno GMO mudagi ni. Ber papokro no. To be saving ngama GMO ne. Giza. En kod kar pith mag gwen, kendo bathe en kama ibiro ket mar miyo gi chiemo to kanyo bende ma ibiro lonygie kapok ousgi ne jonyiewo. Puoth oduma kanyakla kod majan chae to kod maembe bende ni ka machiwo thuolo mag tije ne ojende. Wan gi bando chiemo, wan gi nyanya chiemo, wan gi poi chiemo, wan gi sweet potato chiemo, gik mang'eny. Nyisa ng'ama nosechamo bando ma chiemo motho. Nyakwaramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. I mean, do you want to hear the good news or the bad news? And I said, let me get the good news. And he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Hata nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Machiegni wane pau tuke. Jaloch mamidila mag gold ng'wech mag Olympics mar mita 1000 Beatrice Chebet otino manyorno yudo loch ng'wech mar mita 5000